ni mar paro manyalo miyo ng'ato kawo ngimane owuon. Wanyalo wacho ni ponono nitiere age bracket mar jogo ma thoro bedo kode kose en gima nyalo mako ng'ata obed kata nyathi to kata ka en nyathi onyalo chakore higni adi kanyo. Josephine kaka jahocha ng'eni sebedo kidil gi cases ma kamagi mang'eny. Mokwongo dang'ni mar paro kata mondo mi ng'ato bed gi gima luongo ni suicidal ideation nyalo mako ng'ato kamoro amora. Kiwacho nyathi tibrodo ni e seche ma miyo ni kod ich to en in a violent marriage e kend dak ma ok long'o to ng'eni gima timore e ot impact nyathi gi koko magore no nyathi timang'o winjo to nyathi ni kibro nyuole to bro bedo ng'at ma kata ko goye piny ni pup tiyudo ka nyathi ni en ng'at ma ka wuotho kata kotugo to ntiere koko moko ma kotimore tineno ka pache lokore nyalo bet kanyo e chakruok marang'o ka ng'ato ntie ich. Bende samoro iwacho ni nyathi onyuol to ntie gik mawacho ni childhood trauma, gik matimore ne nyathi, timbe maricho matimore ne nyathi, for example rape and all those things motimore ne nyathi katin to gini endi nokotim nade ok okonye e yo makare. Gini nitiere kamodonje obwongo mar ng'ato e subconscious mare mar nyathi to bro bet abeta kanyo in the development stages kaka nyathi dongo. Gini ka sache moko bro chopo mbele ka to nyalo chando ang'owa nyathini e stages. Koro gino rito ga mana trigger, gima kizungu wacho nang'o trigger, gima gole. So dang'ruok mar paro kata bedo kod paro mar kawo ngima nyalo mako ng'ato sa asaya. Iyudo ka nyithindo sani bende kawo ngimagi donge to king'iyo to ng'ato wacho ni penji kende momiyo nyathi okawo ngimane. Kata ponono ng'ato nyalo wacho ni nyathi matina ni ma ponono onge budget moro amora mogo. Tang'o momiyo okawo ngimane owuon. Ang'o nitiere gimoro ok timre atima nono. Kochak non tibro yudo ni nitie. Donge nitiere jipitho matino ma bende to ok gikawo ngimagi. To ka ng'ani okawo ngimane nitiere gimoro ma konon matut tiyudo ka nyalo be ni nitiere either nitiere family gino or gimoro notimore ne to ne ok owachoga to chak oyudo trigger ka koro dongo to chako bedo kod paranoia. Mangiso ni kinde te kingiso nyathini oseri ng'eni ok ilong'o be nok owinjore anyuoli mana ang'o mitemo wacho ne nyathi itemo wacho ne ni ok onego ibed e piny ineno to gin gik ma jonyuol samoro nyalo wacho ma ok long'o. So kitambo ng'ato chop ni koro dwa kawo ngimane, Joyce ng'ane ok en gima ochakore sano kata mondo tem en gima nochakore chon to ne ok ne to koifweny wachegi chon tichako los gi bwana ni endi chon obed miyo obed nyathi matin ichako los kode chon to ber kiyudo jolony. Iwinjo ka oser wacho ni oyudo support nikech odonje support group ni magi jok mano accepte nikech gi condition neno nikech jomoko bende nitiere matimang'o madak to kendo gitiya be ka ok owacho ni an kama to kang' ning'e ka ng'ato nigi tuo miluongo ni bipolar en mar wich ok ibi ng'eyo to en gi medication gi obro dak odhi mbele to support group gi miyo wabede kanyakla. Kisungu wacho ni birds of the same feather flocks together to giyudo teko. Dongo wacho ka ni riwruok e teko. Koro ka ng'ani ong'e ni ma en kama to mane teko ne koro yudo ka obedo gi mijing'o ni kara nyalo dak onge tiende mondo mi atimang'o akawo ngimana. Nicholas ikine mabende ni temo kawo ngimani e tiel ariyo pod intiere kod jonyuol. An gi babana mama na to notho kamano. Ikine mane temo kawo ngimani babani nitiere be nitiere kaka nokonyi